weche manyien mag Migago odiochieng' kawuono tarik 24 dwe mar 10 higa mag 2022 mathoth timore pacho kaendi odiochieng' kawuono gi lak sechegi wabedo gi thuolo mar migi ka gitimore to kod kuonde mag timore magie moko kuom weche ma omiyo pek. Nilikuja mimi nikiwa kwangu nikasikia mtoto amescream akiita dadi. Ukibia hii bio bio ndio nilikuta moto, hata mimi siwezi kuita dadi yao. Nyithinda riyo macho wango monego e odgi manye gweng' ma Mutira e kaunti ma Kirinyaga. Bila timo nonro wi nek mar jafwambo ma japiny Pakistan manyo bilo nego apaya ma Magadi kochomo Kajiado. We shall present our position on CBC to the task force. What we want done and how best it can be done, but majorly shall touch on our teachers. Riwruok jopuonj nat dwaro ni aput manono weche somo e pacho ka okete lipot margi weche mamulo tiegruok mar jopuonje. Machiegni nyakoro mgajwang' palinya tudri koda ukal namba ma tudruok mar 3 bende yuda achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV to kode Twitter @Ramogi TV bende yudowa e YouTube Ramogi TV nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawacho gi wach ma bende en malit motimore otieno en ni nyithinda riyo wito ngimagi mach manomuoch otieno manyore odgi kar dak ma Mutira e kaunti ma Kirinyaga. Kalore gi John Kiama mochung' ne kedo kod midhiero ma tuch apoya makag mach e kaunti ma Kirinyaga, nyithindo go ne gin wuoyi ma jigni 5 kod nyako ma jigni 3 ma owang' mok nyal fweny kobila ma Kirinyaga okoni wuon nyithindo ariyo go nowuok matin mar dhi loso kod wuon mare manondawo machuo kapok okelne wach ewi majno. Ringre nyithindo go osetere kar kano ringre ma joma otho ma Kerugoya. Yes. Yeah. Sawa. Ngale karibu. Na saa ile baba yao alimawacha akakunja kwangu hata kukaa hata dakika 20. Akaitwa ni ndugu yake, akaambiwa kwako kuko na mwaki kubwa sana. Akikunja na huku akaona kweli kuko na moto. Akakimbia haraka, akakunja akaniambia nimpe mlingeti akunje aokoe watoto wake. Akikunja moto ukawaka sana, akashindwa ni kuingia. Nilikuja mimi nikiwa kwangu nikasikia mtoto amescream akiita dadi. Nikisikia mtoto akiscream akiita dadi, mimi nikachungulia. Kuchungulia nikaona mwangaza. Kwa hivyo nikiona mwangaza, nikaona hizi kitu ya kawaida. Nikaitanga bibi yangu, "We harakisha uitane." Na mimi nikakibia hii bio. Kukibia hii bio ndio nilikuta moto, hata mimi siwezi kuita dadi yao. Mimi nikaita dadi yao, Dan. Uko wapi? Ndani akaitikia na huko amadhe. Nikaona ndani akiitikia na huku, bienye moto ilikuwa imewaka, hata mimi singeweza kuingia ati nisave watoto. Ilikuwa kumbwa, hata mimi ndio nisuia ndani baba yao. Asiingie huku ati kuwasave sababu hangeweza hata yangekufia hapa hata yeye. Saa 4 hivi na dakika 15 tulipigiwa simu na OCS wa Kerugoya akatuambia kuna nyumba inawaka moto karibu na shule ya wachichana ya Mutira Ngaus. Tukakuja haraka tuone kama tutaokoa moyo. Alafu wakati tulipambana na hii moto kuondoa hii mabati unaona hapa, tukakota watoto wawili, mchichana na kijana walikuwa wandogo. Mchichana alikuwa na miaka 5 naye kijana alikuwa na miaka 3.5. Sasa nikaita askari wa kutoka Kagumo wakuje wachukue mili, wakakuja na wakachukua mili. Saa hii tunaendelea na kuchunguza tujue kiini cha moto ni nini. Kaudhi wach mabenda pisas mago bila pod timo nonro bile county ma Kajiado timo nonro winek ma jafwambo ma japiny Pakistan mane obila onego apaya ma Magadi kochomo Kajiado. Yangore ni Arshad Mohamed Sharif ne orakore koda pisas mago bila wang' apaya
Kauduogo Nairobi wang'apaya malipon ma Nairobi kocho magadi kalipot marobila yango reni apisas magobila ne luo nyamburko mano kwale boma Nairobi ka jafwambo no kod owadgi ne odagi chung e road block mar apisas ma magadi kanek mar jafwambo no majigni 50 osekwed mager mokalo kod jofwambo e pacho kato kod pinje maoko. Ringre nyose chwale karkano ringruok ma Chiromo e boma Nairobi e seche ma nonro dhi nyime. Dul marango kaka obila mapacho ka cholo tijegi aipo koni koro gimedo kaso nonro margi motegno ewi ywak mawuok kuom oganda jo Kenya matudore kod lal mag oganda. Nek makoch kanyakla kod ringre mayudo kojwang' bang' nek. Ranyisi gin mago mosekwany aora Mayala. Jakom mar aipo an Makori ogolo chung' motegno marango kaka obila osebedo katayo timo nonro mage kendo gisingo kawo okang' motenore gi chik ma ok gidok chien kata matin. There are several other cases of alleged police photo shooting of members of the public, several cases of photo shooting of their colleagues due to personal disagreements. So even as we read this statement, IPOA assures Kenyans of full commitment to deliver on its mandate and consequently contribute towards professionalism of the National Police Service through tenacious efforts to eradicate all forms of extrajudicial and enforced disappearances. IPOA is undertaking independent investigations into the supposed involvement of DCI, Special Service Unit, SSU. The complainants who have come to us have not been pointed at a particular police officer. So it's investigations that eventually will reveal who are the persons involved in these enforced disappearances and so on. Kaudhi County Mameru, Governor County Mameru Kawira Mwangaza wachoni poko yudo barua mawuok e duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC matude kod tiyo marach kod apisi kaka ilieko. Mwangaza olero ni oikore duoko duol no ponono ni biro orne barua makende gi duol noero. Kumachielo seo gwandruok mare gi jod bura ma county no kowacho ni oikore timo winjruok kodgi to mana e yor andike kaka chik dwaro. Gwandruok e kind gavana no gi od bura mar county no nowuok e wi pok mar omenda mag wards maromo $1,000,000 ward ka ward e county no. Mwangaza seo od bura kuom chwalo nyinge ne duol makedo kod mibadhi EACC kuom chodho MCS go ko e group ma WhatsApp ma ok girango ketho mare matene kod mibadhi kata tiyo marach kod apisi. Media that there is an communication from EACC. We as the county government of Meru, we have not received any formal communication from EACC. We just saw the news on media yesterday night. We have not been served with any copy, and we are very surprised, but still waiting for them to serve us. And immediately after they serve us, we are in a very good position to give all the relevant answers. That is our position as government, na tunangoja. Kadhi weche mag somo, riwruok ma jopuonj NATO konigi kore machwalo ng'ur margi nyim aput mane wal kod jatend piny marango chenro mag somo mapacho ka. Kane gilose kaunti ma Nyamira kuma ne gibage romo mar giko higa. Jagoro maduong' mar riwruogno Collins Oyuno koni weche duto made gigombo mondo apudno rangi maduong' en mabiro kelo ne jopuonj tich mayot e chopo kare lai mar somo manyien mar CBC. Oyuo koni gikore mar konyo apudno e timo nonro makare. E weche somo kabende gimedo kwayo mondo apudno par kendo wach mar chwalo jopuonjre mag junior secondary skunde mag secondary. Dwaro gien ni jopuonjre go odong' e skunde mag primary. We shall present our position on CBC to the task force. What we want done and how best it can be done, but majorly shall touch on our teachers, to some extent our learners, because we handle these learners on everyday basis. We came up with a research document which addressed teacher preparedness
in the implementation of curriculum of CBC, competence-based curriculum. And we were not listened to. We said it as not, and we still insist, the junior secondary should not even be termed as so. As we look at the age of these learners, let it be senior primary. Nyakwara Mgajwang' lipot manwa kelo ni chien kanyo mar obila e kaunti ma Kajiado mabende dhi nyime gi timo nonro ewi nek ma jafwambo ma japiny Pakistan mane obila onego apaya ma Magadi gi Kajiado. Yangore ni Arshad Mohamed Sharif ne orakore kod apisas mag obila e wang' apaya ka oduogo Nairobi, wang' apaya ma Nairobi kochomo Magadi. Lipot mar obila bende oyango ni apisas mag obila ne luwo nyamburko manokwal e boma ma Nairobi ka jafwambo no kod owadgi ne odagi chung' e roadblock mar apisas mano Magadi. Nek mar jafwambo no kaka noyango ni kanyo majigni 50 osekwed mager mokalo kod jofwambe pacho ka kod e pinje maoko. Ringre no osechwale kar kano ringruok ma Chiromo. Sani watudre kanyo kod jafwambo marwa Eriko Wenga e yor sime mar ong'we yamo mondo mi oyango ne to bang' ka nosechwal ringe en chendo mane ma itimo sani e ringre ne to lipot mane manyalo bedo godo kowuok e kar kano ringruok ma Chiromo kama itimo ne bero. Eriko Wenga, erokamano kuom tudri kodwa gi lak sechegi e weche manyien mag Migago. To koro inyalo lerno ni to chenro mar bero dhi nyime yo machal nadi, to weche mage moluoro tho mar jafwambo Mohamed Sharif Arshad? Awinji maler ahinya Emmanuel, mana kaka wacho ni wan e kar kano ringre ji ma Chiromo mano bore Nairobi kuma gie sani gimanyacho en ni chenro mar bero ni jafwambo ma jahigni 50 Arshad Mohamed gie sani kar kano ringre ji kecha ng'eni jalno nyochwade kod magina otieno manyoro koro nyaka koro yang to ne obedo nang'o kecha thuolo mokwongo kanyo ne yudo thuolo mar twak kod okil mar familia kata machiegni kod Arshad mano Samuel Opio to nowacho ni gie sani gisebedo ka gidhiro apisas mag okwach kich mondo ni otimo nonro mapiyo piyo mane gima ong'eyo kendo mang'eny obiro miwa bang'e. Gimang'eyo ni kaluwore kod piche moko mano aneno kaka ne masirano kata kaka nyo wi Arshad ogo kod magina. Achiel kuom apisas man kod lony e weche mag magina lieko ni bunde no kata magina no nochwado wi Arshad kagin machiegni. Koro mago gik mang'iyo ni nonro biro chiwo kech gimang'eyo ni mwanti sani jalno kata maduong' mochung'ne weche mag bero ringre jomotho mano Hassan Oduor kod apisas mag okwach kich mabetro ni ka mondo gine ni sama ang report wuok to gibiro twak kod jopiny. Ng'eni Emmanuel, kaluwore kod tho mar Arshad mabende ne jafwambo en gima ng'iyo ni to samoro otho e piny Kenya ka ere kaka osiepe kind piny Pakistan kod mano mar Kenya biro tembo kecha gima ng'eyo ni Arshad wachore ni en jafwambo ma yande ok tumoso ahinya kod piny owacho ma Pakistan kendo nicho timo nonro e weche mopogore opogore kata tho mare ni obiro mana seche ma bende odhi nyime kod timo nonro ma kamano. Koro pod wan ka gimwang'eyo ni duoko kata kaka ne magina ohinye biro wuok mana odiochieng' ma kawuono. To ng'eni Emmanuel, magi bende obiro na seche mane duol mochung'ne nono kaka obila dhi nyime kod tich thuru ka IPOA ne osegolo report ka giwacho ni gibiro timo nonro mano ni jafwambo no ne oneg kata tho mare ma wacho ni okil to obila no okelo machalo nade mondo gikaw okang' mager winjre mar chik ne apisas mag obila makamano. Koro purwan ka Emmanuel ochiko itwa kendo wabiro ng'eyo ni sama ango Hassan Oduor kod lange otieko timo bero to gibiro wacho ang'owa ewi to mar jafwambo Arshad Mohamed. Emmanuel. Eric, inyalo yango ni to jomage mantiere kanyo bende nitiere pisas mag piny owacho to bero ni nochake sadi to igeno ni inyalo tieke kar sadi nikech ang'e ni koro kweth nitiere kanyo ma bende rito weche motenore kod duoko mibiro gol to bende ing'eyo kanyo ni jofwambo osebedo ka kwedo nek ma kamano bende nitiere riwruok mar jofwambo mantiere kanyo mowuok e piny Kenya to ang'o ma giwacho wi wachni? Nyaka sani joman ka Emmanuel anyacho ni mana anyuola ariyo adek kod apisas mag piny owacho kuma oting'o okwach kich ma luwo wachni ema ne ka agie sani to gima ng'eyo en ni ing'e ni kaluwore kod
timbe kod kido mag jo-Islam, wageno ni nonro kata wach mabero ni ang'no tieki mana kawuono kapok odhi mang'eny ahinya mondo kanyalre to odhi okane kech nayudo thuolo bende mar twak kod achiel kuom jogo machiegni kod Arshad ma bende kata luongo nying kech en achiel kuom jotelo mathurka moko, to wacho ni gitemo chich ahinya ni nyaka bed ni mato en gima ng'ere kaka nyo Germany nochwade magina. Koro wan ka an ok ng'eny ahinya mak mana familia mage kaachiel kod okinde mage kaachiel kod apisas malure kod wach mar bero mar gie sani Emmanuel. Erokamano Eric Owenga kuom miyowa lipot machal kamano nyakwara Mgajwang'. Mano Eric Owenga ka entiere kar kano ringruok ma Chiromo kama bende itimo bero ne ringre jafwambo man mowuok e piny Pakistan mong'ere kaka Arshad Mohamed Sharif ma bende orakore kod apisas mag obila Otieno Manyoro e wang' apaya ma Nairobi kochomo Magadi. Wacho yangore kanyo ni ne odagi chung' e roadblock ma bende apisas ne obago mano ma Magadi kama bang'e nochwade kod magina. Kalure kod Eric Owenga winjo koyang kanyo ni magina nochwade machiegni gi wiye. Ka koro gima timre sani en bero kendo anyuola mare ntiere kanyo go tach kanyo kendo wan gadiera ni lipot kotenore kod bero ma itimo wabiro bedo gode weche manyien mabiro. Kowuok e boma ma Nairobi wadhi e kaunti ma Kisii. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bade ma Kisii koro dwaro ni karan maduong' mar od buch kaunti no ochope nyimgi ondik dhoge witiyo marach kod omenda milionde mag kaunti no. Apisa maduong' mar EACC bade ma Nyanza Otiko Enoch wacho ni James Nyao osenego chop e nyimgi ondik dhoge wi wechego mag mibadhi ka jotije mathoth mag kaunti ma Kisii osebedo kandiko dhogi ka okwach kich. The best person who will be able to help us get the truth, it's him when he comes. One trip was to India and another trip was to Uganda, Kampala. That is way back in late 2019. So basically those are the areas that are of interest to us. There is no way of avoiding to come. The Commission always has mechanisms for ensuring compliance to invites. So it's not about whether he can decide not to appear. He will appear. Even if he doesn't come, he'll still come because he's still part of this country. And we are all subject to the Kenyan laws. So there's no other room. E wach mamulo rowere kaluwore kod kwan mamalo mag rowere maonge tije pachoka dwaro koro nitie mar manyo yo mochwere mar reso rowere go mathoro donjo tiyo kod yedhe mamero ji. E kaunti ma Kajiado, riwruok makino rawere Malke Initiative koriwore gi jokanyo makino ratich oganda nyobago twak mageto manyore mag riwo rowere gero uchumi mar Kenya. Rowere yain kaka jogo mani kod teko mar dongo piny Kenya, teko ma bende lal nono kendo donjo e timbe maundu kod tiyo kod yedhe mamero ji. Ka kaunti ma Kajiado en achiel kuom counties ma oro kod kech oriembo rowere skunde ka gikawo ting' mar manyo chiemo kod pi ne jamni. Leo hii tunazindua mradi wa Youth Resiliency and Belonging, na hii ni mradi ambaye itaona tumewaleta vijana pamoja, tumewauliza ni shida gani ambazo wanapitia katika jamii, na pia tutahusisha jamii nzima. Kwa hivyo tutakuwa na wamama, tutakuwa na wazee, tutakuwa na wale viongozi wa dini, tutakuwa na viongozi wa serikali, na ili wote tuje tuweke vichwa vyetu pamoja ili tuone ni aje tutawasaidia wanarika. We have unemployment, massive unemployment. We also have crime and drugs, which has really been mentioned. And of course, we also have issues of forced marriages in this community, especially with the young girls. And even when you look around, issues of maybe climate change, we can say, because the youth are they are the largest population. So when they don't have jobs, what are they going to be doing to the environment? They will destroy the environment. Like issues of charcoal, we know that charcoal already we have some regulations on charcoal, but we will meet people transporting charcoal. So those are issues that are pertinent in this community, and we think that if they are introduced to ways like different ways of agriculture, because here we are just looking at livestock, and now also not taking care of our environment. Pia naweza ongezea changamoto ya utamaduni yetu ya kwetu wa Masai. Vijana wengi wamekuwa warani, vijana wengi hawajaenda shule,
Sasa ikawa ni kikwazo kubwa katika kuendelea kwao, kwenda kutafuta kazi, kufanya kazi ya mikono kama kwenda kwa technical schools, kupata zile technical skills, inakuwa ni changamoto. Nyakora mgaji wangi kanyo bro kayo yuyo mokwongo kata kamano kapok kawo yuyo nitie jogo ma bende loso koda kendo miya pachgi ewi weche mwasebedo kwakelo weche manyien mag Migago. Nitie ng'at maluongore ka ni Faith Anyanga, ka intiere Nyarongi Migori, wacho ni gomos mang'eny ne jafwambo mane obila onego dhi mos ni mar jofwambo emamiyo wang'eyo weche motimore kor gwenge. Erokamano Fatha Ayanga ka intiere Nyarongo. Erokamano ng'at maluongo ni Lydia Kinyo Chieng mar Usawe, wacho Ramogi TV ler kendo yudo weche manyien e yo makare. Igomos ne anyuola malalo nyithindo e yor mach. En gima lit ka janyuol wito nyithindo ma bende ong'eyo kaka bro dhi nyime gi chwalo tieng' mare. Erokamano atimo mos yawa kuom tho ma nyithindo go Kirinyaga, mano en bala kiwuok Migori County. Erokamano kuom wach ma ioronwa kanyo. Charles Agwaro ka intie Nyatike, in bende timo mos ne familia moito nyithindgi e masira mar mach. Erokamano bende Ramogi TV chenro ma Migago morwa manodono nyango ka intiere Neema Hotel Ngomongo, iwacho ni apisas mag obila onego dhi mos e weche mag kawo ngima oganda. En gino monego keti e giko. Mago jongo loso koda kokal namba mar 360 to kod John Apidi ka intiere Mbakasi kuok e Facebook page mar Ramogi TV. Iwacho neno makare, iwacho ni yo makor nego godo jini ok en gima kare. Onego beni apisas mag obila rito ngima oganda, okawo ngima oganda. Jofwambo kod apisas mag obila onego wugoko mondo mi okwed wach machal kama. Benta Charles neno kuok Nairobi, in bende iwacho kanyo ni weche mag rowere ber ka imiyo tije kata ikonyo mondo giyud tije mondo gibed kod yo makare mar konyore e ngima masani oridore. Mago jogo maloso koda kuok e Facebook page mar Ramogi TV to kod namba mar tudruok mar 360. Kik idhi mabor, wantiere kod mathoth e chenro. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Baba man office mar Drove. Ok anyal donjo iye kanyo ka in onge. Jok nyalo riembe od ni saa asaya. Kar nok ging'wono ne Drove, an bende ok ginyal ng'wono. Kawuono Bihane mabotayo chenro kae. Unundwa miyo Bihan tijno, en obonyalo nade? Wiwo wil, ni Bihan nowe skule klas 3 jothurwa. Chiemo kelo wa kanyakla.
ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, ras, reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhegore gi jogi yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny, tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane Ramogi TV, kik bai. Jamni kata chiaye mathoth imakoga kod okuodo, tuoche mag pien del gi njofni e pap kata kuonde mag ikwae. Tong' malokore njofni mag ich dak kendo nitiere lum mag ichamo kendo gidonje i chiaye ka chiaye. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni erokamano kuom bedo kod we chenro mar Migago. County Commissioner ma Tana River Thomas Sankeyo ochako yanga chiwo chiemo mar kony ne familia ma kech osebedo ka koro kayo e gwengego ma nyaka sani ji moa 100,000 ngimagi ni kama rach kaluwore gi kech mokwako gwengego. Sankeyo wacho ni giseyudo gunde 2,000 mag ochele, gunde 800 mag oganda duto mageno pogi ne jodak e sub county ma Tana River, Tana Delta, Galedietu, Bura kod Bangale. Bende wacho ni riwruoge moko mag piny owacho osechako chiwo pi kod chiemo ne dhok kod chema moko mar riwruok mar Red Cross, World Vision kod Islamic Relief Kenya bende osechako chenro mag chiwo omenda ne ogandago. Chenro bende oseketi gi tend county mar tiyo kanyakla gi duol makedo gi kech e piny owacho mamalo mar chiwo pi e skunde, kuonde thieth kod gwenge makono. Walio katika sub counties wahakikisha hii chakula imegawanywa na imepewa wananchi ili iweze kuwa yenye manufaa. Chakula tunayo wakati huu, tuna gunia kwa kila sub county itapata gunia 400 ya mchele ya 50 kgs na 160 bags ya beans, na hiyo ni mwanzo tu. Serikali imehakikisha kwamba itakuja mara kwa mara. Maji tena ni muhimu zaidi, na pia vile hii chakula tumeanza saa hizi ku flag off kwa hizi 5 sub counties. Tungetaka pia tuone gari zetu zile ziko hapa za serikali ziwe zina servisiwa vizuri, zinaweza kutoa kupeleka maji. Tunapata usaidizi zaidi kutoka kwa NGOs zile ambazo ziko. Chakula na maji inaenda kwa pamoja.
bila maji wataumia. So kwetu ni kusema shukurani kwamba hii chakula imefika. Pia chakula ya mifugo ishafika. Kwa hivyo kadri tunavyohudumia wananchi, pia tunahudumia mifugo katika hali ya maji na chakula pia. Kadhi County Maisiolo Bura County Maisiolo koro chako chenro mandiko kendo puodho lo enyingwege yorno mar kedo kod gwandruok mag lo e kind jodak Maisiolo kod gwenge malibamba. Lopego ichano ndike nying ward maidore County Maisiolo kamutingo ward machabi kod mano mar Cherab. Makalure gi ywak mane jodak makono ne ogolo mar weyo thuolo malach mar kwath mag jamni kalure ni oganda makono odak gi pith mag jamni kaka yorgi makende mar yuto. Jotelo go kamutingo MCS kod ruoge jopith jamni Maisiolo siro chenro ne kinde romo margi kod jofwambo e County Maisiolo. Hakuna coordination baina ya county na national government. Community participation bana hiko, hiyo sio mzuri, italeta conflict mingi sana baina ya wanyama ya porini na wanadamu. Pia kwa communities wale wajirani. So lazima ifuatwe ile kanuni mzuri ya kuweka ya kuensure cohesion na haki ya kila member of that county iangaliwe. Tuko imara katika kuweza kusimama na wananchi kwa registration ya ardhi, na najua registration ya ardhi inaweza kusuluhisha jambo mingi ambaye ni ya changamoto katika saa hii fenye tuko naye, mambo ya insecurity, mambo ya boundary dispute, mambo ya kutoweza kupata usajili kama title deed ambaye ni usaidizi kwa raia. Tunafaa kuwa na community land registrar posted in Isiolo. So hata wakiwa na jambo la kuuliza ama jambo ya kupeleka hiyo karatasi hawajui wanapatia nani. Kwa hivyo hata hiyo ilikuwa changamoto. Pia membership recruitment pia ni kitu inahitaji resources. Jamii haiwezi kufanya hiyo kazi yote peke yao. Bado wanatuvuruga kwa namna yote, mpaka kwa viongozi vyetu, mpaka kwa kule mashinani kuna wazee wao wanajaribu ongelesha ndio wapeleke mahali ndio waweze kusukuma maneno mengine contrary to the community land registration. Kwa hivyo ninaomba viongozi wetu, hasa MCS wetu ambaye leo tumeweza kupata kukaa pamoja, wa prioritize community land registration first, so that whoever wanted to engage this community will engage this community when it is in a structured way. Nyakora mogi weche mag oro kod ngaji osebedi kailose kuom kinde malach kakotenre kod mano kech kod oro mokwako gwenge maturkana. Koro chuno jodak chwako olembe moko mag bungu mane kod sum kata kwiri marach gi ngima dhano. Kaka Judith Omondi lero, olembe go ichwako kuom seche bura mondo meneg teko kwiri manie igi. Chieng' tuche yokinyi ranyisi mar odiochieng' manyien ma gwenge maturkana chal mar yiende kod gik mamoko matie alwora gin ranyisi mar chal mar kor lwasi. E kar dak ma Kong'we sub county maturkana North, chieng' liyo makumadiketi wi onge. Jodak maka gin jopith, kata kamano pith sani giwinjo awinja. Chieng' ma oseriny kuom maromo higni 3 sani osemiyo giwito jamni gi duto. E kinde ma jomoko e kuonde dak mamoko e piny Kenya chamo chiemo maler ma oriw kod olemo e bathe, familia mar Ekalokong Awet geno giwuok mana e chwako olemo mag bungu ka achiel kod ohand pien mondo mi gichiem. Chiembgi mapile, olemoni magichwako kuom seche 7 mondo mi ogol kwiri manyalo kelonegi midhiero moro amora. Alikuwa na mali yake, ngamia, mbuzi. So wakati alihamia, kwa wakati huu wa kiangazi, mbuzi yake wamekufa. Kwamba hii ndio ngozi, ya ngamia ndio hii, ya mbuzi ndio hii,
Sasa hakuna kitu ya kukula. Ile kitu wanakula ni matunda inaitwa apple. Kata mana olemoni, mabende ok gin gogi adier ni ber kod ngimagi, pod ok giyudi e yo mayot. Swage kod chwake makawo seche 7 miyo nyithindo bedo kech karito mondo migi chwakre. Olemo gi jok moko chamo ma ok ochwako. Kech mare ok gidew. Gin gi geno ni kata bed ni chal margi olokore, to hono biro timore. Dendgi biro duogo, jambgi biro yudo ngima kendo. Hao wanaamini ya kuwa kuna mabadiliko imebadilika kwa hali ya anga Turkana. Awet en mana chiel kuom mine kod nyithindo mamoko ma ok yud chiemo makare Turkana. Okoni chokege ol. Pod okuro mana nikech nyikwaye. Hii imechukua muda mrefu sana, na mwezi ambaye inakuja kama hakutanyesha hata ukame itakuja kumaliza watu. Geno mar joma mine giketo e wang'o makaa. Makaa ma giuso kilomita modhuro mondo migi yudo omenda mar nyiewo chiemo. Kata kamano, chiemo no bende pod ok giyudi e yo mayot. Kipeleka kuni kichwa moja, wanasema kichwa moja, uko wanapewa shilingi 50 na wananunulia kitu. Unachoma makaa na unabeba. Unapewa chakula kidogo, una pesa kidogo na unanunulia chakula ndio unaleta. Rael Mwendwa, nan mar Catholic kardak maloare ngak Turkana, koni gin kod ji mathwis magichiwo negi kony mak mana ni kony ni ok en kony chuth kaluwore ni ok ochop dwachgi kaka dwarore. Not take medicine, there is no food and it's a reality. Giving antimalarials and to a person who is dying of hunger, it is just killing the person. Judith Omondi, Ramogi TV. En wach mapek ahinya wan gi geno ni konyruok biro betie kendo koth biro chue mondo mi oganda owek bedo gi thagruok mathoth kamano. Kodhi weche motenore kod ayaki en ni moheo ji 7,000 odak kod tuo mar ayaki sub-county ma Mathare buore Nairobi. Bende kwan mar were mayudo ayaki kar dak ma Mathare medore higa ka higa. Kaka Judith Omondi lero, nonro mar duol mochung'ne kedo kod ayaki pachoka lero ni midhiero ma medruok mar ayaki okwako gwenge ma yuto mar oganda nitie piny. Piny ruo odiochieng' ka odiochieng' kendo oganda e kuonde dak mamoko dhi nyime kod ngima gi mapile. Ma ok opogore kod kar dak ma Mathare buore Nairobi. Ei mor maneno e kind jodak maka, midhiero moko opondo ahinya to e kind rowere. Nyako matin Adija chiewo kod geno ni chieng' moro gik moko ne dok kare e ngimane. Adija ngimane ne olokore bang' yudo tuo mar ayaki mana ka enja higa 17. Nilipata virusi vya ukimwi kwa njia ya kujihusisha kwa kufanya mapenzi nikiwa mdogo. Ina sounding vibaya kitu hivyo. Hapo ndo nikajikuta manze nimeangukia. Paro mar ka bende ne onyalo bedo ni en kod ayaki ne okengo. Pache mar dhi adhiya temo nomiyo romo kod ma ok olwer. Siku moja nikaona watu wanapita na nikakuwa curious kujua hii kitu watu upimanga. Wanasema na HIV inatokea ngaje na inakaa ngaje, mtu akipimwa inatokeaje hii kipimo. Nikaamua tu kwenda nipimwe. Nikajikuta hivyo. Duoko mar pim nomiyo Adija ngimane olokore dichiel. Odak mana ka gima oleko, lek maonge kod buok, lek modoko mar ngima. Siku breakiwa down vile mtu anafaa kubreakiwa majibu down jo. Sasa huyu after huyu mhuduma amenipima aliniambia tu, msichana unajua sasa wewe uko na ukimwi. Sasa niko nashinda sasa hii ukimwi ndio gani? Sasa sikuwa na imagine kitu hiyo inaweza nipata juu nilikuwa nadhani hii ukimwi inashikanga watu wakubwa. Vile nilithink sasa nikajua basi hapa kumbe ni ukweli. Samoro bedo malit ni nyathi nyalo bedo thuolo mar gomba ka ewi lit ma en go kod jooko to owe jonyuol mage. Ma kaluwore gi kido ma samoro jonyuol ni godo kod nyithinde. Adija sani ja higni 25. Higni 8 nyaka ne oyud tuo mar ayaki. To pok no bedo thuolo mar pimo ne janyuol ne kata matin. Lakini kwa wazazi ilinilemea. Bado inanilemea. Sijui wazazi wangu wanaweza wakaichukulia aje. Kwa sababu pale nyuma vile tumelelewa sisi, hii generation tumekuwa tukigrow. Wazazi wakutaka kuongelelea ngono.
kwa maisha yetu. Hakuna mzazi alikuwa anakuambia kufanya ngono nini inaweza kufanyika na nini haiwezi kufanyika. Kitu wazazi wetu walijua tu inaweza kufanyika ni unaweza kupata mimba. Wako wanakumbuka kama kuna ukedi. Walikuwa tu wanaelewa ndio anaweza kupata mimba, wako wanaelewa kama kuna kitu kingine inaweza happen. Waromo kod janyuol moro, min Sharon. Ma osepidho Sharon nyaka sani korenja higa 20. Sharon ne onyuol kod tuo mar ayaki. Bende min Sharon en ranyisi maber ne jonyuol moko ma onyuolo nyithindgi man kod ayaki. Bende osechiwo puonj moromo ne nyare. Sasa wakati nilikuwa na mtoto ako anameza dawa siku feel poa, nilikuwa tu nimekonda, niko na stress, sitaki kuongea na watu. Nikawacha tu wakati amemaliza 8 nikamweka chini, nikamwambia tumeze dawa, mimi nameza dawa, wewe meza dawa. Usitafute mwanaume si mgonjwa, tafuta mwanaume anakaa kama wewe. Sasa ingine utakaa na mwanaume mwambie uko mgonjwa, kama hataki wacha na wewe. Wengi wameingia kwa ngono za mapema. Wazazi, ukipata masaa ya kuongea na mtoto wako, usisahau kuhusisha ngono ndani. Ni kuelimisha huyu mtoto. Sisi tumemwambia ngono, akafanya ngono. Umemwambia ngono, ajue inakuanga na ajue inakujanga na madhara gani. Higa mar 2021, ji maromo 32,027 ne oyudo tuo mar ayaki ka jomatindo manie kind higni 10 nyaka 19, maromo 5,294 bende ne oyudo tuo no. Jomatindo manie kind higni 10 nyaka 19 ma kwan gi romo 14 bende yudo ayaki odiochieng' ka odiochieng'. Ma kaluwore gi lipot mar duol magayo landruok mar kute mag ayaki e pacho kae. E kar dak ma Mathare, jo higni 15 kadhi nyime maromo 7,195 ne ni kod ayaki higa mar 2021. E higa no bende maromo ji 188 ne oyudo tuono mar ayaki. Ji 45 ne owito ngimagi e kar dak ma Mathare nikech tuono. Jokanyo mag National AIDS Control Council koni giseketo okenge madhi konye duoko piny landruok mar ayaki e kuonde dak ma yuto ji ni piny kaka Mathare ahinya to e kind rowere. Our vision as a country is to have 0 new infections by the year 2030. We ensure even the commodities of prevention like condoms. The young people are in the forefront of ensuring that their peers understand and appreciate the need of using condoms as part of the prevention of new infections. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipot machal kamano. Gima puonjore kanyo ni jonyuol obed thuolo mar loso kod nyithindo e weche machal kamagi mondo mi waduok piny landruok mar kute mag ayaki, dhano bende mondo ritre. Kadhi nyime kinde ma nyithindo geto loro skunde tam mar 3 mabiro miyo nyithindo bedo oko kuom kinde malach. Riwruok mar Greenwald e kaunti ma Migori ochako chenro mapuonjo nyithind skul midhiero mantiere tiyo gi yedhe mamero ji. Riwruogno ma oting'o mine kod yawuoyi moseneno midhiero e kinde tiyo gi yedhe mamero ji kod mako iye ma ohiu kaluwore gi nonro mane otim kod riwruok mar Center for the Study and Adolescent atamalo 24 ma nyithindo manyiri manie kind higa ma 15 nyaka 19 osemako iye ma ohiu moingo nyaka atamalo ma piny owacho maduong' ma ochung'e atamalo 14. Jokanyo mar riwruogno tiyo kod tuke mopogore opogore kaka yo mar kelo nyithindogo kanyakla kendo miyo gi puonj maler e wi ngima maber kod makare. Brodo ka nyithindo seloro giyepo tarik 23 dwe mar 1 ibro yudo ni wan gi thuolo malach, to thuolo malach gi gik ma nyithindwa nyalo timo ok ng'ato ng'eyo. Samo weyi matisno ibro yudo kodhi ogore gimoro moko nengore kaka nyathi. Mane momiyo wan kaka Migori Greenland wadwa mondo wakel gi gimoro achiel kwa loso ni gi puonj mang'eny mondo mi gibi wayud puonj, nyiri oyud puonj, nikech wan gi facilitators mobedo volunteer mondo gikony nyithindwa manyiri. Wan kod jok ma vijana ma bende oyie mondo miyo sudu kodwa machiegni mondo konywa kata kopo ni waromo kodgi to giyude puonj makare e holiday mwadwa dhiene. Gimomiyo watiyo gi sports, wadwaro mondo nyithindo sama giloro December holiday oborga. Koro wadwa mondo nyithindwa obed busy, pachgi obed kuom gik ma wamiyogi, pachgi ok bed kuom tugo oko, niwach wabedoga kodgi pile ka pile ka wapuonjore kodgi
mondo mi gin be ginyalo puonjo nyithindgi matindo ei dala. Migago mathieth ochiko chako tielo mar ariyo machiwo chanjo mar midhusi mar corona ne ogande kaunti ma Siaya. Coordinator mar chenro mag thieth e sub county ma Lagos Songa Otieno Onyango oyango ni chenro no geto jopiny mapok oyudo chanjo mar kedo gi midhusi no. Onyango lero ni chenro no geto chopo ne jopiny ma Siaya ma kwan gi ok tin ne 55,000 mapok oyudo chanjo. We are really ready and we want to make sure that we have 0 COVID cases, and we are targeting at least 100%, if not 99, COVID vaccination coverage. What we want to see is that we have a total of 55,880 people that have not been vaccinated, according to the household enumeration report that we did. So this is integrated for adults and adolescents and adults. We have a rapid response initiative for Lagos Songa sub-county. We've supported household enumeration for people who live within Lagos Songa sub-county and gotten to identify the ones who are fully vaccinated for COVID, partially vaccinated, and those who are not vaccinated. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Opakros, aniluonga ni Sarah Brenda, mondo mi yud wenda ni kaka sikiza tirmari, dimana *860 *418#, to parie, Ramogi TV en yaot mar jower duto. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni wadhi e pape weche mag tuke. Lokruok mar klab ma Newcastle kotelni kod kocha Eddie Howe dhi nyime bang' gonde ariyo mag jatugo